Penj laktar ko kalera mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna odiechieng mar bedo kodi wapuonjere wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno. Yena mondo mi arwake wendo wa kendo daktari wa obonyiswa ni nyinge nga en nyakanye olonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano nya Ruth, iluonga ni Phoebe Ongadi, an Nyarongo Kamagambo. Alonye weche meke puonjo ganda kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wageng tuoche kata mondo wathiedh tuoche. Gi dhongere wacho ni dietitian kata nutritionist kata public health expert. Wacho ni chiemo nyalo bedo milibili ne dhogi kata mamit ne dhogi to rach ne dendi. To samoro bende rach e dhogi to gero dendi. Kore momiyo wan kaka wuone mondo watwagre e weche chiemo makare. Erokamano ahinya. To kopogore kod mano bende wacho ga ni in gi michamo. Tiende ni kichamo gigo makare to ibiro bedo makare, dendi biro bedo makare chakre obwongo nyaka dendi duto te. Emang no kelnwa twak ma kawuono weche mag obwongo kachiel kod chiemo makare. Dobed kamano koso? Kamano kabisa. Wakuono do wacho ni ere kaka wanyalo pidho obwongo nikech dwe mar 5 dwe mar 6 giluongo ni mental health awareness month. Manyiso ni wang'iyo kaka wanyalo kwe maber e weche meke obwongo. To ere kaka wanyalo tiyo gi chiemo. To weche meke nutrition gi obwongo osebedo kimiyo ratil mapiny nikech ji mang'eny ok ong'eyo ni nutrition kata mana gik ma wachamo bende determine kabisa health mar obwongo. Kendo tuoche meke obwongo inyal geng'gi gi nutrition. To kata ka gisedonjo be pod inyal thiedhgi yo mar nutrition maber. Koriwore gi yedhe moko meke daktari. Koro nutrition kata gigo mwachamo, chiemo mapidho obwongo ber mondo wang'i kawuono to gin chiemo mage. To ere chiemo bende marach ne obwongo. Koro mane twak mobedo godo kawuono. Nikech kama wachiemo to wapidho dendwa te nyaka obwongo bende. Mana kaka Dr. Phoebe wacheno en ng'iyo weche mag obwongo maber kod chiemo makare. Gimomiyo watere kod twagni nikech wadwani mondo warito obwongo watoke yo mar rite kod buge kende to yo mar rite kod chiemo kata madini mabende owinjore nikech ngima en mwandu tiende ni wang'iyo fuoni mopogore duto te mag del. Adwani mondo wadonje twagni achiel kachiel daktari. Ichakonwa kata kiwacho ni wantiere kod gik mang'eny monego bedwa puonjore e dweni. To kapok wadonje gigo wadwani wang'ane kaka tudruok nitiere e kind chiemo makare kachiel kod obwongo. Erokamano tudruok nitiere mang'eny e kind chiemo makare gi tudruok mar obwongo. Kech wachako gi giluongo ni prevention. To kwa wuoyo kuom mental health gin ang'o en status mar psychological, physiological kata mental kaka paro en to gi kaka watimo gik ma kawaida ngimawa kaluwore gi pachwa. Manyiso ni decision making kaka wariwore gi jok moko kaka wawuoyo kaka wagomba kaka wa interact gi oganda kar tich e school. Koro mano nyiso di mental health. Koro wadwa ng'iyo ni to en ere kaka mental health gi nutrition donjo. Mokwongo nutrition kata mana chiemo makare timo mondo gimotim ni mood regulation. Mood ofilo ni en one of the signs meke mental health kata mana tuoche meke obwongo. Yudo ka ng'ato nitiere gi mood swing, samoro mor, samoro kuyo, samoro dwano wuo, samoro kodwano wuo, samoro iye wang', samoro bende iye ok wang'. Koro bende wang'iyo ni to en chiemo mage makonyo mondo mano ogere maber. Kendo bende nitiere gimulongo ni depression kata stress. Mano bende chiemo makare gengo mondo oket piny gimulongo ni stress disorders kata depression symptoms mondo odog piny. Bende osefwenyore ni chiemo maber ne obwongo bende konyo mondo jatuo ma osebedo gi mental health disorder ochang mapiyo. Nikech jotuoche Kenya ka dipo nitiere gap mar thiedho tuo meke mental health. Wang'eyo ni sani mana Mathare Hospital kende to kendo statistics wacho ni pile ka pile ji 4 wito ngimagi ne suicide kata mana tho apoya nono ka ng'ato wuon emohero. To kendo sirikal be notimo maber January higani ne gisocho ni suicide okonego mi attempted suicide kata temo mondo inegri okonego bed ni bedo punish kaka no wache chon. Onego bed ni jogo dhi mondo okonygi. Koro nutrition bende konyo mondo jogo mosebedo matuo mondo symptoms meke tuo ka bende kik bed mong'awre ahinya. Nutrition bende konyo mondo gimluongo ni cognitive kata mana attention kata mana memory. Ing'eni tuoche moko meke obwongo kaka memory loss, schizophrenia kata attention deficit disorder gibiro nikech ka obwongo which will nitiere. Koro chiemo mwachamo bende nyalo konyo mondo otego obwongo kik bed gi which will kendo mondo kik tuoche machando obwongo bende donje. Koro mood, mental health, nitiere depression, anxiety kata mana stress bende chiemo mwachamo nyalo determine mago.
Aero kaka ikele e yore mag weche mag mental health kata weche mag tuoche mag dangni mag paro ikele nyaka kimiwa ranyisi mag siptal ma bende thiedhe weche mag tuoche mag obwongo go. To gima timorega kaka oganda yudo ni kaka ndalo medo sudo bende kaka tuoche mag obwongo medore gik moko kaka wich wil biro kotenore kod ndalo. Ma ibiro yudo ni higni moko ng'ato kia kata nyithinde nikech weche mag obwongo. To wach ni magi nyalo geng'a kata inyalo riti kotenore kod chiemo makare. Ponono ni ng'ato osebedo kod chando kata tuoche mag obwongo bende wacho kata nitiere kaka inyalo ti kod chiemo e geng'o wechegi. Kapok wagi wechegi wang'eni kaka wanyalo geng'o kata kaka wanyalo gero obwongo kod chiemo makare. Moro wanyalo chake kuom rawere kata wanyalo chake kuom nyithindo matindo kaka wamedo sudo mos nyaka kidieny mar joma dongo. Kije koro wach mar mental health age kata age group nitiere gi kidienje ne mopogore gi gik machando obwongo. Yudo ka nyithindo matindo obwongo chandore nikech gidongo to samoro gi nutrition makare. Ka ochapo donje school to kata mana stress mar school environment cha chiogo kinyi passing exams pressure mantiere ir jonyuol bende chandogi. Kodonjo adolescent bende stress donjo depression nikech kako dongo kaka dende lokore mood changes gi mood swings. Ka osebedo adult bende koro stress moko donjo financial management samoro gin gi pressure kar tich samoro bende ka omedo bedo maduong' kaka elderly to koro tuoche moko donjo loneliness bende koro donjo nikech koro ineno kaka wamedo bedo madongo kaka ji koro wewa ka dayo koro donge dala koro loneliness paro mang'eny chandogi. Koro manyiso ni age ka age nitiere gima chando obwongo. Koro ka wang'iyo nyithindo matindo mondo koro wawach ni nyithindo matin higni 5 kama nyalo konyogi kabisa en hakikisha ni konyuol nyathi to odhoth mar dweche 6. Samo dhoth mar dweche 6 ka ok ochamo gimoro amora to oyudo the nutrients ma support the brain development. Nutrient mokwongo modhi yudo en miluongo ni zinc. Zinc no oyude chamiyo madhi konyo brain development. Zinc no ero ema konyo mondo ogol neurotransmitters mabiro konyo nyathini mondo otegre obwongo. Mar ariyo bende oyudo omega 3 fatty acids bende mane chak. To gik mawacho ni oyudo gite en mana ka koro ng'ama miyo chabe chamo chiemo ma yudo gigoeko. Kendo chako yudo iron mago gik makonyo obwongo. Koro nyathi samoch odhoth bende kako ng'iyo min gi kaka gi interact kaka contact chabedo bende obwongo ne tegore nikech koro bedo calm and relaxed. To kendo bende breastfeeding no konyo ng'ama miyo nikech emotional bond cha bende konyo mondo relax mondo gimiluongo ni postpartum depression odog piny. Postpartum depression en dangni mabiro bang' ka miyo osekonyore. Ema miyo yudo samoro yudo ka miyo wito nyathi to amor ni sani ndi sirikal ng'iyo mang'eny kapok otwe miyo cha ting'iyo ni to ne en gi stress koso ne en gi postpartum ang'o mane ok yot ahinya mondo miyo kaw nyathine mawiti. Koro mago disorders mabiro breastfeeding mokwongo. Mar ariyo wasebedo kwa puonjore sama nyathini dongo mondo brain ne develop maber mondo nyaka yierne chiemo mochamo bang' dweche 6. To pod wawacho ni higa achiel mokwongo cha thuno pod dhi miye 50%, yani atamalo 50 bang' dweche 6 kodhodho cha thuno kende. To bang' mano wasebedo kwacho ni kawa miye chiemo to wamiye chiemo ma nutritious, yani gin chiemo ma complex carbohydrates, kikwawe bende proteins to kendo kikwawe bende alode golembe to gi rech kiwango duto. Koro nyathini kachako dhi school ng'enyne koro iyudo ka koro giting'o gimilongo ni packed lunch. To kendo bende nyithindo makoro chako dhi school bende bedo ga gi dangni maparo nikech conditions kaka autism nitiere. Nyithindo man gi autism bende wakonyo mondo ong'ini dat machal nade nikech nyathi mon autism nitiere chiemo ma kochamo tineno ka koro bedo hyperactive. To ng'eny gi bedo ni gin chiemo mokale machine kata refined food mokale machine to kendo ng'eny gin chiemo man gi sukari mang'eny. Koro ka nyathi ma kamano man gi autism kata man gi attention deficit disorder bende watiyo gi chiemo mondo waket chiemo madhi keto mondo dopamine kata mana hormones mantiere brain mamiyo mondo ochapni ahinya dok piny mabed leveled. Kendo koro ka nyathi ma di school to bende wawacho kendo wapuonje skunde ni mondo snack nyathi ka tingo snack to wahero nyiso jonyuol ni kigiting'ne gi snacks motimo sukari ahinya moting'o mo ahinya nikech nyathino mago gima dhi keto gimiluongo ni brain dormancy. Koro ka brain dormancy donjo koro nyathino nyalo bedo addicted to sukari. Kobedo addicted to sukari koro chiembe bende dok piny. To chiemo motimo sukari mang'eny kata mana motimo mo mang'eny kata chumbi mang'eny bende koro miyo obwongo bedo slow down. Koro nyathini ok nyal bedo gi development maber kata mana class performance bende dok piny. Koro waen kai ni ko nyathi ting'o snack at the school going period to nyaka koro waneni oketne complex carbohydrates. Chalo nade mago kaka olemo, onyalo ting'o rabolo gi yogurt, onyalo ting'o simsim
molos maber gi njugu oting. Onyalo kata mana tingo karacha inyam kate ma brown mokete butter bende pod ber. To ka in adolescent bende koro ema koro some stresses donjo bende wa encourage mondo koro sano kagin adolescents ma yawuoyi to complex carbohydrates kata mana chiemo ma ipothe mahol obed mang'eny. To ka nyithindo manyiri bende makelo brain issues obed gi chiemo man gi iron. Koro kaka gimedo dongo kamano kaka koro wang'iyo kaka gichiemo mondo giwakikisha ni kaka gichiemo ber. Ka en jok madongo ma igagi osebedo mang'eny kendo koro wang'iyo chiemo maloso paro kata ma boost the memory kaka magnesium wasebedo kwa puonjore magnesium rich foods. Magnesium oting'o gik mamoko kaka koth budho, oting'o gik kaka spices ventire rosemary, turmeric, mago bende ber ne brain development kaka rech, omena. Koro every age group tire gi foods ma wapuonjo gi mondo oteg obwongo mondo dong maber. Iwacho ni kapo ni nyathi ma dhi e skul kata ka in janyuol ma samoro dhi e chiro dhi loko hala nikech gin tuoche mag obwongo to ting'o ji duto te joma dongo nyaka nyithindo nyaka ing'e ni to en kidieny mane mar chiemo ma iting'o. En chiemo moting'o mo mang'eny kata oting'o sukari mang'eny koso. Kuom ranyisi seche mowacho ni ng'ato keto ne nyathi packed lunch oketo ne mandas ng'eny gik ma waketo ga mokare ne obwongo gin kaka mage daktari. Mandas kama naka kiwache noero to ng'eni mandas en na moko ngano gi sukari gimo koro yudo ka attention span mar nyathi che class dok piny nikech sukari ka bro idho kasto kendo koro levelize dok piny bedo low hydration bedo piny kasto kendo jiero bede keto gimo kaka crisps kata mana biscuits soda kata mana juice moko ming'io meke packet meke duka gieki. Koro mago eko gina na meke chiemo ma ok ber ne obwongo nikech di keto piny hormones matego obwongo. Koro ber ka giting'o olemo giting'o gik kaka chak okrash kata mana tong' moboki kata mana njugu achiela simsim molos maber gi njugu mano ber ka ginyalo ting'o moloyo ka ting'o chiemo man gi sukari mang'eny. Samoro bende kapo ni tedo nyoyo gi kainago tinyalo ting'o nyoyo anyalo keto ne nyoyo ko yienegi ka nyapono ni nyalo kete yo moro moko bed mang'ich ma anga nyalo chadi kod weche mako awinjo kimulo weche mag njuke kachiel kod kothe magi kidienje mopogore opogore mag njuke kachiel kod kothe go daktari. Koro njuke kachiel kod kothe gin achiel ne gimiluongo ni superfoods. Superfoods gin chiemo maber ne obwongo. Iluongo ni brain healthy foods. Koro gimomiyo wuoyo kuom njuke gi kothe gin gi kidienje mopogore man gi benefits mopogore. Mokwongo gimiluongo ni kothe mano kodhi mar pumpkin obed kodhi mar budho obed kodhi mar simsim bende mago kothe gin gimiluongo ni magnesium kendo gin gimiluongo ni zinc. Koro magnesium gi zinc ni gin gitego hormones makonyo mondo structure mar brain cha obed healthy gi strong kech gima wachamo dhi e obwongo. Koro gin bende giber kabisa kata ne jotuo mosebedo gimiluongo ni xerothemia kata mana attention deficit disorder manero konyo gi mondo odog piny e obwongo gi mondo obwongo gi obed healthy. Kendo wantiere gimiluongo ni nuts and seeds. Koro nuts e group mar njuke ntiere kanyero cashew nuts ntiere ground nuts go te gin gimiluongo ni omega 3 fatty acids. Omega 3 fatty acids ni en bende konyo mondo release hormones, the feel good hormones. Those feel good hormones konyo gimiluongo ni mood regulation. Regulated maber. Koro njuke kata mana gi kothe gi kiber kabisa no wasebedo ko puonjore ni mondo icham kodhi samoro ok nyal bedo mayot mondo ichiki cham sate kaka koth budho nyalo kete nyuka wasebedo kwa wacho kamano idhi rege gi nyuka ichele matin maonge mo tiriwe gi mogo gi nyuka midhi rego ka to oregore kanyakla. Simsim bende yot nyithindo ohero chamo kendo bende kata mana simsim inyal tede mchele mit kabisa loka maler to sami keto mchele chati keto gi simsim mit mane poko dwaro yudi mano simsim e mchele oting'o magnesium oting'o zinc oting'o omega 3 fatty acids. Koro jowinjo wa mawinjo e juma chiel temi cham njuke kata didek e juma mano dala birio didek e juma ichamo njugu moro inyalo chamo njugu no gi nyuka sa 10 kata mana gokinyi sa 4 njugu no pod inyalo kete kaka peanut butter mano moru richa joluo bende ng'enyo njugu
anjugu moro mitedo chiluongo magira mitedo ma mit gi rabuon mano bende achiel kuomgi koro dideke juma temane na mondo icham juke to ka inyalo yudo kinyalo madho nyuka to nyuka no obed gi kodhi mar pumpkin kata obed kodhi mar simsim bende pod ber kabisa koro mayudore mayot gin pumpkin seeds gin simsim to gin njugu to mayudore matek matin jok manyalo bende cashew nuts flax seeds mago bende yudore do oging'enyanya lakini mwanyalo yudo to wabed go mondo watego buongo gi zinc magnesium to gi omega 3 fatty acids. Dr. Phoebe wacho kacha ni tematek dideke juma icham njugu nyalo chamo e yore mopogore opogore mana kaka lero no yieno mondo mikikwano to seche ma ionge kod madini makare ang'o matimore ne obwongo ni mane madwani mondo mwaduogo godo kwa seka oyweyo omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nyakwaramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nyakwaramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. One was a opposition. One was a opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro UDA onge kama pose donje adoni penje bati koso donje kona mane Sachiel gi nus otieno siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok kai kelo ni kod George Bati kik bai. Tikod yo makare marito cham. Tigi yath makare manyalo rito cham kaka Skana Super mondo rit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luri kik ipimo kata rapimo winjore mondo ibed gi rito maber. Tigi grams 50 kende mar Skana Super kuom guna kilo 90 kata gorogoro 40 mar cham mondo ine ni rito cham e yo makare kendo kuom kinde malach. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth, kata mong'ere kaka osama, ere tiende gimed ketho chambi. Tigi Skana Super ma inarita makare mar geng'o kute e idechi. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Oketa ka wuoyo koda ka gibane bas ne kaso oketa gigope gi kasara bokiano oketa igope bagen ere tableno mane ini buko ribane jagowi wach mayo wang mosiano ni kochuli gi thuon. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en Dr. Phoebe wacha
kaka wanyalo rito nyithindo, kaka wanyalo miyo gi chiemo kod gigo makaber to konego beni waketo negi mondo mi gitingi dhi godo skul nikech dhi rocho obwongo gi mabende miwa ranyisi gik moko kaka mandasa, soda, biscuits kod gik makamago. Kata kamano gika mwadonje ne daktari ni mondo miwang'ia ne kaka koso madini makare nyalo rocho ngima mar obwongo. Kamano enya Ruth, obwongo chalo organs moko mag del. Koro koso madili ka wuok kuom madili mokuongo koso iron. Iron en madili makonyo mondo oxygen ochope obwongo. Manyiso ni sama koro iron chani piny, oxygen malong'o ok bi chope obwongo. To sama oxygen ok ochope obwongo ema koro gimoro ni anemia donjo, kaso bende koro ol tiere mang'eny, fatigue milongo ni fatigue. Kendo bende joka koro ng'ato nigi headache mang'eny. Koro mano gimokuongo madili manyaka wang'i mondo koro obwongo otegre malong'o. Koro nutrients gi te nitiere ma koko ti maber to rocho obwongo. Kendo chiemo ma ng'eny ne rocho obwongo gin mana chiemo mosebedo kwa kwero kae, chiemo mang'eny gi sukari. Ket sama ng'okero gi sukari kendo milongo ni temporary comfort. Temporary comfort niendi wuondo obwongo kaso obwongo bedo hyperactive. Koro sama sukari cha dok piny to kendo koro levels meke teko mar del dok piny nikech obwongo achiel. Koro kendo chiemo mang'eny gi chumbi bende wasebedo kwa wacho. Koro manyiso ni mondo symptoms meke tuoche meke obwongo ka odog piny, mago depression, anxiety, stress, mood swings, kata mana irritability. Irritability en ich wang' mapiyo, irritability. Koro mago eko symptoms ma kawa yero chiemo maber to nyalo konyo. Koro chiemo maber mokuongo mwasebedo kwa wacho mayot yudo en rech. Kendo ka en rech to omena kendo ber zaidi. Omena ber zaidi nikech en gimilongo ni omega 3 fatty acids. Omena en group mar chiemo milongo ni superfood. Superfood ofulo ni en chiemo achiel to ting'o gik mang'eny. Omena oting'o milongo ni proteins, ilongo ni essential fatty acids. Essential fatty acids gikonyo mondo gitego obwongo. Ema winjo kiwacho ni jomo Nyanza nyithindo riek. To riek nikech cognitive development, serotonin mantiere i omena konyo mondo the brain development obed stable. Kendo nyathini koro samoso moto oparo mayot. Kawa we omena kendo kata mana ngege bende ber kabisa. En gimilongo ni superfood. Kwa mara rio superfood mantiere kendo mowuoe en gimilongo ni njugu mane wasewacho cha. Obed njukete. Gin superfood keshen gi bene en chiemo achiel to oting'o kidienje mang'eny mabeyo. To kendo en chiemo makonyo mondo ket brain development. Mana kaka waneno mano rech moketnwa kanyo. Superfood machielo iluongo ni tong. Tong bende en superfood nikech en very beneficial to brain development and brain strength. Koro tong cha en gi choline to entire gi proteins en bende gi calcium ma bende konyo mondo otego obwongo. Mana kaka calcium konye lak, leche meke obwongo bende dwaro calcium nero mondo otegre malong'o. Superfood machielo bende mwawuoe en gimilongo ni green leafy vegetables, magi alode ralum. Token skuma wiki kendo osebedo kwacho ni terere, managu, kunde, skuma gin gimilongo ni antioxidants. Antioxidants gin chiemo mageng'o gimilongo ni oxidative stress made chando obwongo. Kendo gin gi antioxidants mageng'o bende tuoche moko mondo kik dhi obwongo. Manyiso ni gimiyo del immunity kata gimiyo del rateke. Koro alode gi ber kwachamo kendo giber kabisa kata ne nyithindo. Obed it budho kata mana jomoko bende tedo nyaka it oganda ma pod yot cha ber kendo mit kabisa. Superfood machielo en avocado mwasebedo kwa wuoyo. Avocado en superfood nikech en en group nongo ni other fruits to en gi omega 3 fatty acids. Omega 3 nyakangwa wacha nikech ni chiemo ma very close to obwongo. Ochalo chiembo obwongo. Ochalo chiembo obwongo. Koro fatty acids mantiere avocado ka. Koro momi wacho ni kata ka ng'ato temo mondo olos meal plan to kata mana gokinyi nyalo loso nyuka. Nyuka kacha cha bedo gi complex carbohydrates bende superfood ne obwongo. Kendo complex carbohydrates da bende konyo gut health. Serotonin mwawacho niendi 90% ne ilose gut health. Loso koro kose bedo manufactured the gut koro kodhi obwongo. Manyiso ni chiemo ma obwongo chamo ber bende gi gut foods. Koro gut gi obwongo dhi kanyakla. Koro complex carbohydrates ka konyo mondo gimoro mwasebedo kwa wacho ni probiotic to gi prebiotics magero gut microbiome obed maber mondo nutrients ma chemical ma wacho no obed malong'o e obwongo. Koro ko madho nyuka gokinyi gi tong' moboki mano superfood. Another superfood ne obwongo en rabolo.
winjo ka ng'ato wacho ni kachamo rabolo kapok adhi nindo tanindo maber nikech oketo calmness o kendo regulate mood swings mood regulate our mood nikech en gimiluongo ni potassium. Koro rabolo mochiek to mitedo be koro superfood to en koro bede carbohydrate. Rabolo mitedo gi rabolo mochiek gite gin gi potassium osebedo ko puonjore ema ni mochiek to koro bedo gi potassium levels malo matin moloyo ma utedi nikech motedi ni be pod en na rabolo ema ni koro no ng'eny gi starch in a form of carbohydrate. Koro rabolo bende en a superfood ma wasewuoye. Koro mago e keto gi another superfood en proteins because proteins emotingo the essential amino acids ma bende dhi konyo mondo otegre obwongo. Koro manyiso ni ka wachamo opposite meke chiemo go opposite geno fulo ni koro wachamo chiemo mokale nyaduka ahinya mokale machine refined foods mano dhi yomo obwongo bedo ma weak kendo koro gik moko ka anxiety kane poko o check in to kata kane nitiere koro gi worsen the symptoms kendo refined carbohydrates go ogibera nyane nyithindo ma already handle giko make up mental health autism attention deficit disorder ita manajua madongo bende ma handle mood swings anxiety depression stress irritability bende ogibera inya kamano. Koro mago ke aina kuom chiemo wanyalo wacho ni superfoods kata mana chiemo makonyo mondo oger teko mar obwongo kare. Nyaka ni wacho kocheno ni wang'io kacha gigo ma onego beni wabedo godo mabor kuom ranyisi ni wacho kacha ni chiemo mantiere kod mo mang'eny, chiemo mantiere kod sukari mang'eny, chiemo mantiere kod chumbi mang'eny. Chiemo mokale machine mago be gin chiemo moko ma wacho ni ok ber ka oganda chamo ne ngima mar obwongo. Kata kamano wanyalo bedo kod chiemo makare to nitiere kaka wachame e yo ma ok kare. Kuom ranyisi en chiemo maber kaka superfood ma bende iluongo ni rech ngege to wadhi wawang'e ma wathole mo kete gimo mang'eny mo keto gik mang'eny mo keto chumbi mang'eny wadhi ketho chiemo ni koso ber ne chato pod bro ingo rach makoro wamede e seche mwalose kapok wakete dhowani. Mano penjo maber Ruth, nitiere types mang'eny meke tedo, nitiere chwako kata boiling, nitiere grilling kata mana tedo chiemo gi mach, nitiere frying, nitiere deep frying, nitiere roasting to bende nitiere kidienje mang'eny. Koro chiemo kaka ngege ka ber kabisa be kata joma chon ne tede maber nikech niketo ngege machwakre kende mamoe chawuogi to kata sani pod wanyalo tedo kamano. En chiemo miketo ti ole pi chumbi matin kwa umbali ting'ado nyanya gi kitungu tiume kanyo. Ngege biro golo moe kendo gimo wacho ni fatty acids then gi omega 3 omega 6 madhi wuok kende AP. Koro waketho ngege niendi sana ka watede mokuongo e mo mang'eny kata deep frying chakoro en onyalo madho mo mang'eny. Kanya ka wa deep fry to waketa gi mo maler to ipan fry mana matin to mano mana dichiel ka dichiel nikech ka achamo ahinya ngege ma deep fried chiro kata kubne samoro mocha osetedo ngege mang'eny to sama koro lokore chalo irocha bende kendo nyalo kelonwa problem e dendwa. Koro mano mokuongo. Mar ariyo bende sama ka wakete mo mang'eny to ka wakete mo mang'eny to wanyalo kao modhi ma ok ler kendo bende ketho ne rachne. Koro kaber kabisa to ngege cha inyalo gule inyalo chwake to kata kanya kilute mo keta mondo bed pan fried to kendo mano bende chal ne omena mochiel mit dhok to samoro ko ber ne dendi to mochoko chaka maber kata motedi mit kabisa kendo be omena mowe mogolo moe en very healthy. Koro kako seng'ewa ni joluo wachamo rech kikwa we nikech rech ne moto konyo nyithindo kikwa keth rech gi emomiyo nyithindwa riek emomiyo wan kama wantie nikech rech. Koro kikineno mena chiemo maracho mena chiemo maber rech chiemo maber to mana kaka Rutho wacho koro kaka watede bende nyaka wang'ini watede maber ok obedo gi mo mang'eny ok obedo gi chumbi mang'eny bende ok obedo gi mo ok ochwake iro gi mo moselokore rateng'. Ok ochwake iro gi mo moselokore rateng'. Imulo kamoro kanyo ni omena mochwaki kachiel kod omena ma olutemo matinde bende thothne watimo kamano ni mochwak cha ber saidi tiere ni e lony mar luto mena e moni watime ober ne dhok to ober ahinya gi ok ober ahinya ni en ang'o morach godo en mana nikech odhi modho mo nikech omena kaka imedo deep fry ne kaka odhi modho mo mang'eny. Koro sana ka en motede chiro gi to ikia ni mono osebudho manade koro dichiel ka dichiel nyalo wang'o matine motitedo to kaber to chako omena dhi wuok mamit kabisa kichwake maber gi kitungu gi nyanya kendo soup ne cha bende ber gi nyithindo gi omena wuon nikech en gi calcium en gi proteins gi miluongo ni essential fatty acids.
Kopogore kod mo masamoro yonge godo kod adiera ni en mo makare, iwacho ga ni liet kata temperature ma itedo godo chiemo bende nyalo nego kata nyalo wito madini moko. Kuom ranyisi nitiere alode mathoth ne iwacho ga ni kichwaka ahinya tibro ibro wito madini go. To nitiere moko ma bende inyalo chwako to kichwak ahinya. Seche ma wang'o rech kata seche ma deep fry rech en ga gi temperature mamalo mokalo. Kipimno ni liet mamalo no bende nyalo nego madini, nyalo ketho madini koso liet to keth madini. Liet to madini oko kethi en mana nikech ng'eni proteins kata mana flesh foods they are stable under high heat. Manyiso ni katikete high heat madini ok pikethore. En mana ni koro toxins moke mabro medore iye. Koro ka toxin medore iye to samoro nyalo kata mana overpower madili manentiere ka. Kaka koro ringo awach nyama choma kikao mi ichoma imod olokore rating. Pod en gi proteins lakini koro bedo gi toxins moko bende manyalo bedo kata mana cancerous gik makamago eko. Winjo ka director na chwalo wachno gi kocha carcinogenic. Ero kama na nyakwara mage jogi winjo weche go wang'yo kaka wanyalo rito bongo wa mondo mi obed e yo makare. Ting'eni rito bongo ok chak ni ka ng'ato osebedo maduong' kata ka higni oseniang' tichako seche ma miyo mako ich cha. Seche ma nyathi brain ne develop e ng'ama miyo cha miyo ni chiemo nang'o. Seche ma osenyuol nyathini daktari wacho kacha ni dweche 6 ka nyathini dhodha tok dweche 6 gi bende pod teko mar chak cha bro medo rito nyathini. Wadwa ng'eyo midhier ni kata ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bende no sechako chiemo marach ma dang'ni kata chandruok mag obwongo osechako donjo kotenore kod chiemo marach. Mokwongo ka wachako wang'iyo kuom jogo ma osebedo diagnose gi tuo mar obwongo. Gin koro nyaka ng'igi malong'o nikech kata mana choices mar chiemo ma gichamo kata mana yiero chiemo ma gichamo they are not stable. Their mind gi ok steady mondo yier ni marach kata maber. Koro jogo ma oseyud gi tuo meke obwongo mago jok mantiere gi symptoms kaka depression, anxiety, stress kata mana tungni mar obwongo, tungni mar ngima and all that. Koro gi nyaka ng'ini gichamo chiemo makare. Koro ka ineno ka samoro nindo tami kata mana sleep deprivation, nindo tami ilongo ni insomnia. Ineno ka ise chiemo to nindo tami samoro bende koro ber ka imanyo chiemo makweyo obwongo ma promote sleep. Sana mwacho ni dairy foods kata mana chak ma warm kimadho then before half an hour to nindo gikonyo mondo gikamo obwongo nikech the amino acids, essential amino acids mantiere i chak. Kendo chiemo kaka rabolo bende wacho ni is a calming food bende kichamo mapodonge kapok idhi nindo bende promote to kata mana complex carbohydrates. Koro koso nindo malong'o en achiel kuom mago kendo be wanyiso mine ma iwacho ni nyithindo chando gi gotieno to ka iluwo maber tido ni nyathino ichamo gimoro mar sukari, ochamo chiemo moro mar sukari kapok onindo godhiambo. Koro sama ochamo chiemo mar sukari cha atkoro enena alert, attention ne omedore koro ok onind maber. Kendo bende joma mine ma madho chai mang'eny kata mana coffee mang'eny bende keto mondo sleep cha obed problem. Bende koro kifwenyo ka in will mang'eny isechako will keto gimoro kato kipar mano manyiso ni koro memory loss chako check in mos. Koro nyaka ng'ini chiemo mage manyalo chamo mondo o boost my memory. Wacho kaka rech en achiel kuom gi en okonyo memory kendo bende okonyo cognitive development. Spices bende tiere mabeyo ne memory. Wasebedo kwa wacho ni rosemary kata ka okitede to pidhe kamoro next to the bedroom makoro muche cha donjo. Science osewacho ni mano konyo. To bende nitiere kaka cumin, mano turmeric en moro ma yelo cha kitede i chiemo. Garlic bende kitede i chiemo. Gin chiemo makonyo mondo boost memory. To gi njuke bende seeds and pumpkin seeds magobe. Koro kineno ka memory ni chako lose inyalo prevent gino chon. Wamage kanyo daktari adoni mondo mwaduog mana gi kanyo wang'ia ni gigo makineno to nego bende nyalo chako chichni nitiere kaka obwongo dwa chako rochore ka to ere kaka nyalo duoko obwongo marochore ni eyo makare kitiyo kod chiemo makare. Ranyisi namba 1 ma daktari owacho en nindo makoro ok ber ahinya. En ang'o ma moni nindo? Debede ni chandruoge mag obwongo sedonjo. Inyalo tiyo kod chiemo mondo mi ikete yo makare. Chak mamor kapok inindo, rabolo mochiek saa 1 kata seche 2 kapok inindo, weri gi chai kachiel kod kahawa kapok inindo. Mago gin gigo mabende nyalo miyo chandruogni medo bedo matut. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machok mokalo wang'i ranyisi mamoko kod kaka wanyalo ritogi kod chiemo makare. This week, save big on
www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, home of discount. No means no. Mama nok bibiro kae. To in bende kata kapo ni winjo marach. Kikitemo wuoyo kode winja. Niti, koro in iling nango. Niti mrika mano nango. Ini wuok e odu kae, tikelo na wich kuot maduong'. Joma ni kae, nowacho ni an mana keti marach. Samoro moro maparo mar timo arus gi Niti, to pari ema koro bire pacha. Ini pari. To nango? Mayie yawa. An akia kata gimoro amora matimre. Akia gimomiyo winjo ka pari litna. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Juma ni erogo mar nyithindo. Now, ladies and gentlemen, loosen the strangle on our necks. The pregnancy doesn't add value. Geso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Geso kangeso saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ningolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Geso kangeso saa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba nayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. The promise of devolution can only be fully realized if both the national and county governments work in close partnership. Devolution must be living the promise of the Constitution 2010. Devolution is the currency for powering our economic growth. Kaunti jiu mondo tikanyakla kod pinyo wacho mamalo mar jiwo dongruok e sama romo mar loch gwenge ochopo giko mare kawuono. On the issues of your promotion, we work on your salary. There are a number of you here who have been employed for 2 years, and they are yet to be paid a single shilling. Rikalo singo mar medo sach ruodhi kod jolupgi kaka yo mar bero ngimagi kod lwase gi matich. We have so far received 4,400,000 shillings from the PS Interior to take care of
Sirikal mamalo golo omenda madhi konyo iko mar joma noyudo masira e apaya maduong' ma Kisumu kochomo Kakamega juma mokalo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ne wang'iyo ranyisi mag chandruoge mag obwongo kata tuoche mag obwongo ma inyalo fwenyo kod kaka inyalo geng'o gi kod tiyo kod chiemo makare kata chiemo mantiere machiegni kodi. Wang'iyo kacha weche mar koso nindo, wang'iyo kacha nyithindo machapni ahinya seche mag otieno, wang'iyo kacha koso kwe ma intiere tira kod dangni mag paro, stress masate kod weche makamago. Iwachonwa kacha ni gigo monego bed ni wang'ien kaka chayo, konego bed ni madho chai ahinya seche mapok idhi nindo. Ma bende wang'iyo kiwango kosote katika ni chayo konego bed ni bile. Wang'iyo kiwango nikech ng'eni chai nitiere gi chemicals ma bende samoro deprived sleep chalo gi coffee bende kata kahawa. To sabedo kata ka opujore kani chai bende bile miluongo ni iron. To iron en a very important nutrient in brain development nikech a big percentage mar the brain en gi iron, to kendo iron ema konyo mondo oxygen owuoge dendwa ka donje obwongo. Koro sama wamadho chai to wadhi duoko levels meke oxygen bende piny. To sana coffee ema koro dhi keto wabedo more attentive, to wabedo more alert. Koro sama wan alert and attentive gotieno cha seche meke nindo dok piny. Koro manyiso ni ok wanind maber. Kendo gima nyaka watim en gimiluongo ni exercise kata mana timo orako. Bende ka ineno ka nindo chako chandi kata ni koro bedo gi insomnia kata koso nindo gotieno nyalo keto bende odiochieng' bedo gi orako. Sama itimo orako no to ichio organs daka kata mano obwongo bende. Kendo no wuoyo kuom bende wich wil. Ka neno ka koro wil ahinya to samoro bende memory loss chako chalo donjo piyo mayot. Kendo sana mae chando jok ma ikgi osedhi ahinya. Kendo bende dehydration bende ok ber ahinya ne obwongo, mano koso pi nikech obwongo en a very big percentage mar pi or water. Koro nyaka bende wang'eni wamodho pi. To sebedo kwa wacho ni nitiere jok ma nyaka parne gi modho pi, nyithindo matindo wiye ok bi wil. Kendo no bro manyo pi sama koro riyo osedonjo. To sama riyo donjo no samoro dehydration. Koro sama odhi school, ka en school going to waketo ne pi moro oting'o. To ka en joma bende iga osedhenya kaka the elderly, koro gi nyaka pimne pi nikech ka ok opimne to ok obi madho nikech appetite oserumo, ginene kiu kata mana Rio mar pi bende dok piny. Koro hydration be nyaka wang'i maber nikech sama dehydration donjo to nyalo kelo problems meke obwongo. Moro kapok wadhi matuta ahinya yie na mondo madoga kar obwongo ka kwana tamalo maduong' mokalo mar obwongo en pi. Tiwacho kacha ni seche ma pi onge obwongo nitiere kaka obwongo ok dhi tiyo makare. Adwa ni mondo miler ne nyikwara Ramogi Ajwang' kata joneno e yo mayot ma ng'ato nyalo understand godo ni seche ma pi onge system, seche ma pi onge obwongo, chandruoge mage ma koro obwongo ni bedo godo. Obwongo dwaro pi nikech hydration ma promote brain development. Koro ka ok wamodho pi malong'o kata wabedo dehydrated to wok wabedo gi attention span dhi dok piny, to kata mana memory bende dhi dok piny, kata mana strength kata mana ratego mar del bende dhi dok piny nikech percentage maduong' mar obwongo en pi. Adwa ni mondo mang'e weche mag tuoche mag dangni mag paro ahinya ne jogo ma higi oseniang'. Nipimonwa kacha ni kotende kod madini ma bende nyalo yudi kaka e olembe kaachiel kod chiemo superfoods kaka chak mane wacho ka. To nitiere jomoko ma bende gin kod allergies. Kuom ranyisi ng'ato en allergic gi chak kod weche makamago. To chagni en achiel kuom gigo manyalo miye gigo nyalo timo nang'o? Alternatives. Koro mano penjo maber nikech kuka wacho kuom superfoods adier gin chiemo mang'eny ne allergies. Obed chak, obed njugu, obed rech. Koro wanyalo jatuo machal kama nyalo wuotho gi nutritionist mondo koro wane kaka wa balance. Mokwongo nitiere jok ma allergic to chak mar chiewo. Koro iyudo ka chiewo ne machande nikech lactose. To ka en chak mopoto kata mana chak ma obedo fermented ma lactose osebedo lactic acid, to koro yudo ka the gut kawe mayot. Koro nyalo yudo ni ka chak mar chiewo cha ok ber kodi to iti gi cha apuoya. Kendo bende koro mana ng'iyo kaka inyalo alternate ka yudo ka en njuke, gima njuke nitiere godo en omega 3 fatty acids. Ka njuke go ko en allergic to njuke go podo nyalo yudo omega 3 fatty acids kuom rech. Kendo podo nyalo omega 3 matin bende kuom tong'. Koro neno kaka alternate chiemo ma
ma oko tigo mondo neni oyudo nutrients. To bende jok ma iluongo ni vegetarians manyiso ni gin koro gicham protein kabisa. Protein mag le. Proteins meke le kata mana flesh foods. Flesh foods en achiel kuom kidienje 10 meke chiemo mwasebedo kwa uwe. Koro ka yudo ka en protein allergic to protein. Koro en samoro not allergic to protein. No actually protein animal proteins koro wanyalo yudo kendo plant proteins pod nyalo konyo kaka dengu, oganda pod nyalo konyo. To samoro bende nyalo yudo ni ka koro kocham flesh foods ahinya to koro supplements pok nyaka koro miye kaka daktari wacho kaka iron supplements, vitamin B12 mago koro ber ko yudo folic acid nikech ng'eny gi yudo kuom chiemo meke le. Koro en mana ng'iyo kaka wanyalo tugo gi nutrients kata chiemo kaigi ka nikech nyaka ang'o chiem nikech chiemo no ema dhi konye mondo dong maber kata mondo bende obonge ne otegremo maber. Imulo kar supplements. Supplements ne ng'eny mopogore ma jomoko bende wacho ni magi ok gin makare, magi gin makare. Mulna kar supplements kaka achiel kod dongruok kata bedo makare e ngima mar obwongo. Supplements mokwongo ka wawacho nitiere kidienje ma Kenya oseyiene mondo oyud supplements. Mano supplements ma mass supplements. To mass supplements ni itimoga ka ofwenye nitiere madili moro ma ok ng'eny e kidienje no, to samoro madili no ero ka giyude chiemo to nyalo kelonegi adhara. Mine mantiere gi ich. Mine mapek. Mano iron gi folic acid. Mano supplements moyienegi kao throughout nyaka ang' ginyuol. Kendo folic acid to koro iwacho ni kao kata kakoro preconception kapok igamo ich kata kisegamo ich kech geni brain development timore just very few first weeks of pregnancy kata bang' ka miyo osegamo ich. Nitiere bende vitamin A. Vitamin A bende konyo growth and development, okonyo immunity, bende okonyo nyaka brain development. Gimbe imiyo gi nyithindo nyaka higni 5 kwa chakre dweche 6 nyaka higni 5 sirikal chiwe nikech ng'enywa kata ng'eny nyithindo ma Kenya ok yud vitamin A moromo e chiemo. Gik wasebedo kwacho ni yellow fleshed foods kata mana animal proteins and all that. Tiere bende samoro bende ma iron, folate and vitamin A. Koro kwa wuoyo kuom supplements ok ber ahinya ka wakawo supplements ka daktari ok otimo assessment nikech nyalo kawo supplement moro to ng'eny e dendi. Wasebedo kwa wacho ni fat soluble vitamins mano vitamin A, D, E and K gin gi kawo muda mang'eny mondo giwuog e system. Koro kiketo gi mang'eny to nyalo kelo toxicity ma inyo adundo. Onyalo kore sume dendi. Onyalo kore sume dendi. Koro ber ka daktari otimo assessment. Koro kotimo ni assessment ujo ni itin gi calcium. Koro calcium nero nyalo mi muda or mi diet mondo idhi correct godo that deficiency. To that usually for a month. Kori mi diet ma calcium rich food for 1 month. Itemo mondo correct that deficiency. Ka idok daktari ka okobedo corrected to koro nyalo kete supplements. To kopo ni nentiere deficiency ma piny kabisa to kete supplements plus the diet. Koro manyiso ni itingo calcium supplements king'eyo ni calcium ne matin. To sama calcium ni tin, osteoporosis nyalo donjo, brokerages mago bones nyalo donjo kata mana leke di bende calcium bende berne brain development. Koro omi assessment oyudi ni itin gi iron to kori mi iron supplements. To ka itin gi iron, calcium and maybe phosphorus kori mi gimilongo ni multi vitamins. Manyiso ni gingi vitamins opogore. To watemo discourage the other counter to ging'eyo supplements ka oking'eyo ni to mane ma correct ket samoro moko ber to moko emantiere mapiny. Emana ni koro mimbi ichiwo ganda kato oyienegi deworming mado oyie vitamin A, oyie folic acid, iron oyie ne miyo mayach kata mana miyo madhodho nyithindo kachiel gi nyithindo matin. Mano point mane adwe ni mondo mi inyisa oganda wa maber mokalo nikech tinde ji nyanya supplements e duk ni winjo ni ng'ane antiere kod supplements mabeyo bi mondo mi kaw kama daktari wacho ni ka ber to wuoth gi laktar opimo ong'iyo ni to mane ma itin godo. Mori nyalo bedo kod moro motichaki medo excess e dedi ang' nikech suma e dedi mabro kelo ni chandruok e ndalo mabiro. Daktari bende wachiri kod tuoche mag obwongo minyalo thiedha chuth kata manyalo bedo reversed kod chiemo makare ka pono no ni gin kaka mage. Sani nitiere jik mitimo ni wono ni lifestyle rehabilitation. Nitiere kendo research osechiwo kata utafiti ni nitiere tuoche meke obwongo mabedo reversed gi diet, exercise, paro mokue, massage, sauna, gik machal kamago makelo kue e del. To emana ni it's a long term lifestyle change. Koro ka luore gi nitiere moko mosedhi ahinya makoro nyaka ng'ato dhi madare mondo bed managed. To ka ina early symptoms watimo gimilongo ni diagnosis kata mana ng'iyo ni to ere
ere root cause ere gimomiyo Ruth ok nindi ang nochako nindo nochako lal karango wayudo ni Ruth ne baba gi otho kata mana Ruth no dar kama no dake kata mana jogowi no biro auctioneers no biro koro mane makoro wadoke root cause to watimo luongo ni itimo negi counseling koro sami itimo negi counseling no bende koro watimo detox detox of uloni koro igolo chiemo ma highly refined highly sugar to iketo superfoods koro achiwo for example mar breakfast nyuka gitong mobok gi rabolo ber kabisa lunch kuon arega kata mana kuon ma brown omena moted maber mochiek man gi soup ne nyalo ole chak ka koro osechiek maber to gi managu kata mana lot mar managu kasto sapa bende nyalo kawo kata mana mchele ma brown chapat ma brown to gi dengu bende ber kata mana oganda superfoods gin gi proteins gi legumes makonyo mondo o relax obwongo to kanyo inyalo keto matunda bende kanyo to ka en sa par sa ngwen njugu mara chela cha nitiere to nyuka wacha bende en gi pumpkin seeds en gi simsing seeds wan gi rabolo bende minyalo chamo kapok ngato dhi nindo koro mago superfoods mase wuoyo ka koro gin gi golo highly refined foods koro en a total lifestyle overhaul manyiso ni igolo chumbi igolo sukari igolo mo to itiyo gi bende yath koro wacho ni kata kitiyo gi yath to ok en lifelong bende joma idak alura bende iwuoyo godo mondo oketi kamokwe ang'eni samoro ngima tek bedo mokwe tek lakini nyalo temo mondo irregulize kata mano mondo paro kik dhi ahinya nikech samang stress odonjo depression anxiety the fear obedo mang'eny koro chendo koro mago eko tuoche meke obwongo nyalo thiedhore kendo yedhe meke obwongo ng'ato nyalo weyo tiyo godo kotimo gimulongo ni lifestyle overhaul mchele ma brown chapat ma brown mana kaka ni wacho kani wacha kochendo ni nigi nyalo bedo ni ok gimita ahinya e dhok to giber gi del omiyo chamo mchele ma brown tek ga matin kata chapat ma brown to bende nise wacho ni tiere kaka nyalo lose mobeda beda mamita e dhok kendo ber ne del kapok wachi kodo ni mondo imiwa healthy eating tips matindo tindo ma wuok ne okonego wil godo mag chiemo makare kikwa wil gi superfoods complex carbohydrates enosiepni mainly grains and starches ma oko kale machine enosiepo obwongo kendo enosiep the gut sama the gut kata mana chiemo madonje ich obedo healthy to cytosol moro makonyo obwongo cha bedo developed mang'eny to wabedo healthy kikwawe alode to kod olembe mage mantiere gi antioxidants vitamin C vitamin A vitamin B's makonyo mondo kel gimilongo ni duoko piny oxidative stress manyalo inyo obwongo kendo kelo gimilongo ni antioxidants magero immunity meke dendwa kikwawe rech omega 3 fatty acids bende ber kabisa omena ngege tilapia kata mana rech moa e dho nam ma Mombasa na ma Lake Victoria gibeyo gite kendo bende kikwawe alode sana ma green mago ekuilongo ni superfoods kendo mogik waeru njuke waeru kodhi kikiwit kendo kikipukoko kodhi mar budho kawi poko wil daktari kar pika bende nyakwara mugajwang daktari nowacho ni pi bende en muhimu kendo ber kawa modho pi ndalo duto te kaka dwarore lita diodi chenko di cheng liter diodi 2 liters katin ya 2 liters liter rio katin koro pi mondo imodhe maber kichiew gokinyi temi modh glass mokwongo nyalo bodo ma warm kise modho glass mokwongo kapok itimo gimoro amora kapok ichung kata to kanyo kichako kamano to dhi konyi koro after every 1 hour itero 5 ml manero dhi konyi mondo by the time ma godhiambo duogo tise madho glasses aboro madhi loso ni the 2 liters midwaro ka poni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye wantiere KMA Plaza 5th floor kamano wabia kanyo biro yuda ero kama na daktari kauno kidwa miwa namba tindo kimiwa namba kata kamano wabiro KMA Plaza mondo miwagomba ka wayud kaka wanyalo chiemo makare ne obwongo obed nyathi obed joma mine obed joma chuo mane twak mane watiere godo e chendo mar penj daktari Dr. Phoebe ero kamano makende ne jogo picha mawa kachiel kod jogo mochungne tae studio ka adoko negi ero kamano mathoth director na ero kamano inya Alex kachiel kod producer na Papecho Koth Nyameja ani no gani Ruth Otieno ka wacho nigi main mwandu oriti masano